James Opondo. Jokristu mag din kopere ochokore ka giriwore gi jowetegi mawuok e kuonde mopogore pachoka e odhialo odiochieng' mar Tich Abich Matakatifu kata Good Friday. Kaunti ma Nairobi, jokristu mag kanisa mar Our Lady Queen of Peace mayudore South Bay ne ochokore ka gitimo rapar mar sand Ruodhwa Yesu Kristus.